kambi Royal Media Services komakore kod riwruoge mamoko ochwalo thieth maonge kod chudo e kaunti ma Siaya. Ripota marwa Esther Ojwang lerono mathoth koluwore gi chenrono. Jopiny nochopo kar rombgi e sikundi Wuoyi ma Sawagongo yudo thieth manochiwnegi kod kambi Royal Media Services kokalo kuom nyakalondo mar Ramogi FM. Jolendo ma oyuoro e chenrono ka oriwo Doris Okumu ma ong'ere kaka Dori Nyarokumu opwoyo jopiny kuom chopo yudo resruok mar thieth. Jotendwa duto te adwani mondo akaw thuolo ni mondo agonu erokamano jotelo magwa nikech giketo gima chalo kama kaka Royal Media Services wasebedo ka walimo oganda kata ka wamulo oganda e yore mopogore opogore. Wachopo game Sawagongo ka mondo mi wane ni gima duong' mowakelo en wach mar ngima. Ng'ama mi ngima en ng'ama mi mwandu. Jopiny oduoko erokamano kendo medo jiwo jolos chenrono mondo ochwal thieth kuonde mamoko e Kenya mangima. Waseluwo lain, osemiye yien te, adong' mana koro gi X-ray. Ka X-ray masedhiye, wawacho ni pod warit matin, lakini thieth ber. Ji obiro mang'eny. Aneno ka ji obiro mang'eny. Ng'ama organize chenro mar thiethni. Aduoko ne erokamano maduong' kabisa. Awinjo maber kendo ajiwo ng'ama oketo paro ni mondo omed jiwore, mondo omed kelonwa kendo chieth kapod dhi mbele, mondo mi gikony ngimawa. Aneno ka gitimo na gima ber, agon giro kamano maduong'. Nyasaye omed gwedhogi mondo gimed timo gigo kamano. Dr. Joseph Aluoch to lero ni maino gima duong' en neno ni gichwalo thieth machiegni e gweng' ne jogo maonge thuolo kod pesa. Koro nya neno ni onego konyo jopiny man gi tuoche mang'eny to ok nyal chopo kar thieth mayot, kata ka gichopo to ok ginyal yudo yath, kata ka yudo yath momigi andiko mar yath to ok ginyal chulo yath. Koro wakonyoga gimiluongo ni free medical camp ni en gima osetimga aming'a e pinje duto mondo okony ji manie e gwenge rural area, iluongo ni rural places kuma bor go osiptal kata gi thieth. Wang'eyo nitie joma ng'eny ma ok nyal nwang'o thuolo ma dhi yudo thieth kaka nyalre. Koro ne waparo ni gweth ma Nyasaye omiyowa gi tim ma wan godo ni mondo bende wabiye wakony joma wanyalo konyo kae, to ma katek matamo wakonyo kata bende waoro kama wanyalo ore. Gombo maduong' en neno ni ochwal thieth ne jopiny kinde ka kinde mar gayo tuoche mathoro mako ji. Esther Ojwang, Ramogi TV.